Machiegni pau tuke jaloch nyadiboro e tuke mag Kenya Cup. KCB RFC biro gocho gi Mwamba FC e tielo mar ang'wen mar Kenya Cup giko dirani. Nyaka ne season masani chakre, KCB oseloyo tuke adek ka gin gi points 15 kendo gin e thuolo mar ariyo tok Kabras Sugar. Kocha margi maduong' Curtis Olago wacho ni gigeno medo timo maber mana kaka ne gichako season ni kokwa jera mag timno mondo jowuog oko osirgi e tugo ma Jumapil. I think we are settled down and we've had a very good preparation for the game. We're going to play against Mwamba. We think that, we believe that they play a very unstructured kind of game, but we will approach the game with the respect that they deserve, and we'll try and stick to our structures and try and see if we can tick a few boxes that we didn't tick in the first 3 games that we played last year.